nyaka sani Joyce. Iwacho kanyo makare ahinya kendo ileronwa kaka chik wacho ahinya nyako tudore kod chwalo petition ne jogo mabende ponono ng'anyo. Wach petition ni bet Recho poki chwale duondi nyaka sani adiera mana kaka iwinjo kaka Recho wacho ni ponono Agnes nyinge ukoro gwenya kaka Agnes wacho Agnes gi Recho. Recho kaka iwinjo kaka Agnes wacho ni ponono jo Azimio poko yudo lwasi makare mar mondo mi gichwal petition margi ne sirikal kalure ni yore duto mag dhi State House odin, yore duto mag dhi apisi mora mar jatend piny bende odin. Bende ponono kweth mar Kenya Kwanza kata sirikal emok dwa winjo gimora ma jo Azimio wache momiyo podi gidhi mbele kod ng'anye pachoka. Yena mondo I look at it a little bit different. Ni mokwongo migosi Raila Amolo Odinga owacho kende no wuon ni adhi yiero jomoko abich kata uchiel, I don't know the number, exact number, madhi tero petition ne Ker Masani. To adiera makende eni kalure gi kaka ng'anyo sebete piny mwadake ma Kenya ni. Wang'eyo ni kiwuotho gi ji kaka ne ji obiro town ni gi ng'anyo to in the midst bendi tingo karatas mar petition wang'e maber ni seche moko ok dhi wuok maber ahinya. Nikech ng'ato dhi wuok kata ni oyo an adwa ni duoka mana sani. Omiyo aparo ni en yo maber kaka baba nyocho sewache no ni wewa ore ji ariyo adek moko gi petition wani. Yes, I mean it's not new to anyone, not unless the government wondre ni ngima tek ne jite makata yedha ine Azimio kata ine UDA. Omiyo mano nyalo bet wuondruok maduong' ahinya. Bech gik moko ni malo mane gima baba wacho. Wang'eyo duto ni nitie issue gi IBC, especially in the composition of the what are they called? The committee. Yes, mane the yero commissioners. Omiyo we cannot blind ourselves with the realities mag country wa ineno. Omiyo an gima nyalo kwayo eni kik wawuoguru waduto ni in the midst of ng'anyo cha koro wawuok ni wadhi tero petition watim gima ne baba wacho cha ni owachi ni kaka kawuono bang' ng'anyo wabet piny waneno ni ji auchiel abich kata ji 10 magin ng'ane waorogi tich makamaendi mondo giter petition to koro ka dhoto lor mar adiera to then there is a problem. Nikech uwacho ni udwaro address issues. Ingeni seche makelo ni shida mara Joyce okunyiso ni losi anyisi ni mae gima timre nade dwaro. Koro bang' mano kaka ne Green osewacho maber niya ok stop ng'anyo nikech isetero petition. If you are feeling that these things are not being addressed adequately, then iwacho ni oyo nyocha wakwayo munyiso wa nuboduoko wa kata wawinjre ni dhi duoko wa within a month or a fortnight to kotimre kamano. Kora kwayo jowania oyo sirikal ok dwa timang'o chiko ite. To gimomiyo an gima timre ni en gima ber nikech ker wacho pile no dwarang'o a strong opposition. Ineno masiche madhano ywak nikech ng'e to opposition ema nyalo go koko ni nyochi wacho ni idhi duoko nengo chiemo piny to kitim nadi ok iduoko. Nyochi wacho maber ni it's going to be an inclusive government. We are not saying that. Nyochi wacho to kone kitimang'o itimo mano etij opposition within government. Ineno omiyo onge richo first gima Azimio timo. Mar ariyo I would as a person wish ni gikawa kanye babo wacho ni adhi yiero jomatin kuomwa joge madhi timang'o joge madhi teronwa weche mo wan godo mondo ka koro dhodno lor tadiera wan gi reason to fight back. Yes. Atonya kasani wang'eyo ni kata e kinde mabende magi duto timore pachoka jatend piny William Ruto nyaka sani onge pachoka